gimatine dakika par kapok watieko chenro makama bende ilose kotende koda chidhna de mar guyono bende wenge duto tenya korom gajwang nitiere ir jatend piny Kenya mano William Ruto kotende koda omenda mabende pok mar omenda mane beni counties yudo hiko omenda mabende chakro doche makawuono od bura no puodho siling bilion 415 mabende biro bedo kadhi ne counties hiko omenda machakro doche makawuono nyaka rom kanyo chin tarik 30 mar dwe mar auchiel mar higa mabiro odoche manyoro nanno kanyo ka senators madirom 30 koda ariyo nokadho paro makamano mano mung'ere kaka Division of Revenue Amendment Bill mondo counties koro chunegi pok mano mar siling bilion 415 Ondiek. Yeah, another wachako the point mani moko mondo understand yango devolution no biro. Nikech basically kan wawacho ni mamor gi constitution maro nikech sani ori ogolo teko to kod pesa e headquarter caso otero e 14 other regions. Manyiso ni ne wan gi intentions man mondo wa empower these other regions. But kidhie e kuondewa and yena wo specifically on Homabay because mano e kama ae nkenda an gi reason mar mondo fault it properly. Okiwa ni medwa manyo. Ene kama ade duaro mondo bed governor Homabay ando kena jo ko mheshimiwa go gi 2027 abu chung but that notwithstanding adwa konini